machiegni e Otit Mach TV. Gikone to koro siri mawuok ei Kenya Kwanza golo kata yango ni Kalonzo Musyoka ywak kata Kalonzo Musyoka en ng'ama onge gi mor kaluwore ni oyango ni okomor gi yo ma gik moko timore godo e opposition. Maeri kaluwore ni wang'e maber ni Kalonzo Musyoka notimo makosa mar weyo Rigathi Gachagua ma tele mbelene, kata Rigathi Gachagua donjo opposition mabed ka koro en maduonde iwinjo kinde ma koro omayo Kalonzo Musyoka mbi, kendo maeri nyiso ni mbele kaeri lweny dhi bede yiero ng'at madhi chung' kaka kom mar ker. Gikone to koro yangonwa ni Kalonzo Musyoka osebedo ka nigi romo gi Kithure Kindiki, kama nyaka sani Kithure Kindiki osekelo ne offer mowuok ir William Ruto mondo mi oriwre gi broad based government. Mayangonwa kata madwa kelonu kaluwore ni statement no ero wan kode kaeri gi source mowuoke, kiyangonwa ni Kithure Kindiki gi Kalonzo Musyoka osebedo ka romo e kinde ma team mar Kenya Kwanza nitire gi tour mar Ukambani mar ndalo auchiel. Kar romo gi mogik kama nogolo ywak ne ni okomor gi yo magik moko timore godo opposition nobedo tich adek mokalo ni eri. To mokwongo arwaki jara mar Otit Mach, ka in kaeri pile idiono like button kaluwore ni kinde medio like button e video ni eri eka YouTube choro nwa godo ne onagi mang'eny. To ka in wendo kaeri i-subscribe, kendo kinde mi subscribe no ero imedo bedo kodwa kaeri kaka onagi kinde ma kaeri emwago mbaka gi dhok maler miwinjo kata wago mbaka gi dholuo maler miwinjo. Kaluwore gi gazet mar The Standard modiochieng' ma kawuono, oyangnwa kata ogolnwa siri mosebedo ka timore kaluwore ni Kalonzo Musyoka osebedo ka romo gi Kithure Kindiki. Maeri ok en bwokwa mapek ka wang'e ni ndalo mokalo kinde ma Kenya Kwanza nigi tour gwenge ma Machakos kata gwenge ma Ukambani, gisebedo ka giwuoyo kata gisebedo ka gitemo wache public wach mar luongo Kalonzo mondo mi oriwre kodgi, mak mana ni ji ne pok ong'eyo matut kaluwore gi wach ni eri, kane waneno mana ni maeri samoro en siasa migo e kor ndara kata siasa miwuoye matut. Odiochieng' ma kawuono gazet mar The Standard oyangonwa ni gin gi source kata gin gi ranyisi ni jogi osebedo ka romo kendo giseromo didek ka romo gi mogik nobedo tich adek mokalo ni eri. Adana dhi achiel kachiel nyaka e The Standard kata section mar The Standard mar odiochieng' ma kawuono mondiko wach ni eri kata mogolo wach ni eri tasom ni godo koka wadhi mbele kata koka wang'i ranyisi manyiso ni Kalonzo Musyoka mbele kaeri ka weche ochacho e opposition to dhi riwre gi broad based government. The Standard wacho kama eri: The Sunday Standard has now learned that Deputy President Kindiki and former Vice President Kalonzo have held a series of consultative meetings in the lead up to ongoing 6 days Ukambani tour. During the meeting, offers from Ruto camp have been made to entice Kalonzo into joining the so-called broad-based government. Kenya Kwanza source said the duo has met 4 times, with the latest meeting being held on Wednesday this past week. During the meeting, the Wiper leader is said to have expressed frustration in how things were playing out in the opposition camp. Kiwinjo kanyo ero, line mogik wacho ni Kalonzo Musyoka ywak e yo magik moko timore godo e opposition. Kantiere video adek mosebedo kwa timo e channel ni eri, kayango ni kinde duto ni Kalonzo Musyoka bro regret kinde manoketho kata chance manowene Rigathi Gachagua mar biro rule opposition kowuok e sirikal kata bang' kethruok gi William Ruto. Wach mar luongo Kalonzo Musyoka riwruok gi broad based government ni eri en gima noseneno ranyisi ka Oscar Sudi gi Kithure Kindiki wuoyo gi kinde mane gintiere Ukambani ne nyiso matut kata ne nyiso ni magi eki gin jok mosebedo ka wuoyo. Adani wawinj wuoyo mar Kithure Kindiki kata yo ma Kithure Kindiki no wuoyo godo masani eri ne kelo ranyisi kata ne nyiso ranyisi ni nitiere ka jogi eki gin jok mosebedo ka wuoyo kata gin jok mong'eyore maler. Koro maeri Kithure Kindiki: Si mimi ni mtoto wenu? Si mimi ni jirani yenu? Si mimi ni ndugu yenu? Si mimi ni kiongozi wenu? Mkiniangalia hivi vile nakaa na vile mnanionanga na ule mtu ya mitego, ule mtu ya shares, ule mtu ya ukabila, ule mtu ya kusema Wakamba hawana kura, mimi na ule mtu ya kisirani
ni nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo. Mkiona my brother Kalonzo, mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambie chunge sana, asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake, ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Sasa atafute vijana wengine hapa Ukambani, aanze kuwalea ili pia wasukume mahali aliwachia, watapata ile hakupata. Kweli si kweli jameni? So nimwambie hivyo, nimpigie simu nimwambie hivyo. Wacha nione wale anasema tuendelee namna hiyo na hiyo. Ekineno ero Oscar Sudi bende no wuoyo, kata Oscar Sudi bende no oro wach ma nyiso, kata wach ma nyiso ni ntiere madhi mbele matut, kata ntiere moko madhi mbele mar temo ywayo Kalonzo Musyoka mondo bi machiegni, kendo ranyisi nyiso ni ntiere wuoyo madhi mbele. Uongozi, nataka niwaombe nyinyi watu Ukambani, mtukubalia na muombe Kalonzo. Nataka niwaombe nyinyi watu Ukambani, mtukubalia na muombe Kalonzo, tufanye kazi na yeye. Uongozi sio lazima ukalie kiti. Uongozi mnakaa chini, unasema mimi kama Stephen Kalonzo Musyoka nimekubali tufanye kazi na hii serikali, ama nimekubali kuona na ule Ruto. Mimi katika Ukambani, shida yetu ni maji, shida yetu ni barabara, shida yetu ni mashule, itatuliwe. Kwa sababu sasa mimi nawaulize, hapa nyinyi mkikaa tu mzuri hivi, mkikaa tu na mtu pime ili nyinyi watu wa Ukambani. Kalonzo alikuwa na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, serikali yote na ile watu wengine wote, lakini Mungu alitujalia tukapata serikali. Sasa mimi kuulize, huyu wa Munyoro tumevugusa kutoka kwa kiti, ashikana na Kalonzo, hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipitia wapi? Ni vizuri tumiane ukweli. Koro ewe madi ariyo gieki to gi mowuok e The Standard modiochieng' makawuono, kata mowuok e Gazette mar Standard odiochieng' makawuono, yani mondo wena pachi kata mondo inyiswa mineno kadhi mbele. Ka wan kinde duto wasewacho kaeri, opposition dhi bedo mapek, kata opposition dhi bedo ma iye tek, kaluwore ni ok gidhi bedo gi winjruok kinde midwa yier ne ng'ama dhi chung' e kom mar ker. Ka gite gisenyono ni gin joma nyalo, kata gisenyono ni gin jok ma nyalo golo William Ruto e kom. Mokwongo, Rigathi Gachagua oseyango ni onge ng'at manyalo golo William Ruto e kom mopogore gi en. Kalonzo Musyoka bende osenano ni en moromo gi chung' kom mar ker e opposition kanyeru. Mak mana ni en nosaninde klas ka Raila nowuok mo o step aside, kata kinde ma Raila nowuok kadhi manyo kom mar African Union Commission chair, e kinde manonego beni oshine, kata kinde manonego beni ogolo duonde maneni en ma o control, kata en mochung' ne opposition. Mak mana ni Rigathi Gachagua nodonjo masani ema koro neno ka ng'at ma control opposition. Weno pache comment section, ka in wendo kaeri akwayi ni kik wiyi wil mok subscribe, ka in kodwa kaeri pile, idio like button tiweno pache comment section.